kanyo mano mar Holy Trinity, to in kaka jadolo kata kaka bishop bende rwakogi Bishop Yoto? Aya, Bishop Yoto kwa winji yo makare akiaki konyalo mana loso weche mag tudruok. Aya, kata kamano wantiere kod ng'ekruok matin e weche mag tudruok kod Bishop Yoto. Wabo bedo ka walosogi kaito wabo bedo ka wadok ire achiel kachiel. Med cholo ote penjo paro mora mora wabo bedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak maro kodhi mbele kodi Bishop Odera. Yes. Kata kamano solro mopogore opogore ang'eni sani waloso kotudore kod solro mago mag josiasa. Un kaka jotend kanisa nikech sani kwang'iyo kata gino ma jopiny osebedo ka wacho gidwaro ni kata dul makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mar mondo mi otimane nonro kotudore kod kama pesa makamano wuoke, nikech iwacho ni jomoko osebedo ka lieko ni pesa makamago nitiere kaka awachni ok gin pesa maler mano makoro seche moko igolo kumoro tikele kanisa. Bende unonoga kuma pesa no wuok ahinya nyato milionde mwasebedo kwaneno ka jo siasa kata jotelo golo kata chiwe kanisni mopogore opogore kaka solro, nikech kwatiyo kata kod ranyisi adira kwang'iyo achiel ewi 10 mano ma ng'ato golo, ng'ato nego bed ni gole e kanisa mong'e ni kanye muyudo ga chiemb chunya mano chieng' Jumapil ka Jumapil. Kaka an ranyisi Joyce kanyal golo achiel ewi 10 e kanisa mari mano mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church nikech okaleme kanisa mari odiochieng' kodiochieng'. Matene ni omenda makamagi ka josiasa gologi gibira to gigologi seche moko kuom chuny maber ni an wami kanisa ni omenda makamae. To bende un kaka jodolo be ukaoga okang' mar mondo mi unonane ni omenda makama owuok kae? Erokamano, aparo nabiro duoke e weche e migepe ariyo. Mokwongo wawachne kawuono ne en Jumapil kata Saturday, kanisa opong', ji obiro, waseyalo chiwo, wasepuonjo, ji ong'eyo ni wadwa golo achiel maparo golo chiwo bende. Onge kaka jatich Nyasaye dichung' kamoro tikon to mama in gi pesa di e basa en siling 10,000 kata 20. Pesa ni yude kanye? Nyalo bedo matek kabisa nikech ji oage pesa mopogore opogore. Mane ordinary, mane ji ma ordinary, ma awachne jo piny ma wananchi. To kata jatelo nyalo biro leme kanisa ni. Oneno gi chunye ni kawuono tata dhi leme kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church Migori. Samo biro in the name of lemo no emokele. Ok inyal bedo jaduong' ma biro lemo kan bi ting'o sadaka riting' adi. Ok inyal penjo ang' irom gi gino e mtungi mar ang'o mar chiwo koket kacha. Koro samoro mondo osechiwo, osewuoyo, osedhi. Kata ka samoro iloso pi moro osemodho, osetimo ang'o, osedhi. Samoro chiwo nang' irom go kolore gi joma nitie matere kama owinjore. Kaka ang' ne lu gini Joyce, mi nyise ni jatelo chung'ane kapok idho mtoka. Pesa hii miya kaya siling 500,000. Igolo pesa ni kanye. Tek sana mondi penje. But pach yawa ma kawuono maneno gino gisani nyalo paro ni pesa no samoro wuok e yo moro mar mibadhi. Mano nyalo bedo kamano. To kare ko wuok e yo mar mibadhi kopogore gi jotelo ma josiasa gi. To kare joma moko maiye ka dong di wan gi joma tiyo motenore gi josiasa kata motenore gi jotelo to gin dong gikelo chiwe e kanise mag gin to magi daka wiji ka wach ne wuok mamala ahinya to gibigolo pesa maber kabisa. Aya, kyo kwase loso weche mag tudruok kod Bishop Yoto kachiel kod Ogonyo Ngede